Golo ing'e ni chon ne wan gi gimiluongo ni police force to police force noloki e constitution manyien mobedo police service. Tok mano gima je timore en ni police service ni nyiche bedo controlled gi Harambee House. Manyiso ni yani national, I mean, IG kata ng'ama duong' mar police, jatendgi maduong' miluongo ni IG, nyiche samoro idwaro kodwa pesa to bedo signed e State House ka Harambee House and all that. So nyiso ni nyiche onge gi nyiche ok ochung' kende gi dholuo mochomo yo. Sani president no sign manyiso ni sani kata ka gimoro otimo police to ng'ama is responsible en the IG. Nyiso ni omiye independence, omiye thuolo ne mar tich. Manyiso ni police nyalo, IG nyalo chiew gokinyi to timo meetings mag police, otimo everything. Ok consult anybody. So, TSC be the same. And all these independent bodies, iluongo ni independent bodies. Kawuono wan gi IEBC, the same. En mani problem en niya, ni kata sani ka chief madalawa kacha cha, odhi okawo pesa lo kuom ng'ato mar lo. Ing'e jopiny wacho ni jogi Ruto gi, sirikal Ruto ni mibadhi nitie. Mano chief madala. Sani ka police ma traffic okawo pesa kata ka ng'ato ohinyore e ndara, ing'e ni blames ok dhi ne police, Ruto ni sirikande ni mibadhi opong'. So nyiso ni ng'ama duong' kacha ema blames gi dhi kuome. So ka dipo ni president nyalo bedo, ing'e ni president machon ne gin joma dongo ma gin gibedo ofis wan an rais. Ing'e ni inyalo bedo ka ni an kata inyalo bedo ka ni an director. To samoro ng'ato nosechodo waya ma ka wang' otimo ni interview to waya gigi te osimo ti. So a boss president boss ne gin jopiny. So owuok oko mondo owach niya ni ka dipo ne ka president within this 3 years ni actually onge constituency mapok odhi e Kenya ka osewuotho mondo ong'e ni to problem ni obedo nade, to problem ni obedo nade, to problem ni obedo nade. Then Nyasaye be nokonyowa ni wan gi president matin ma be gik makiach gi ok obil. Ada penji, ada penjo Sako. Yes. Ka president dwa bedo ni kila kitu miwacho kamano ni chiemo ni chumbi onge, med chumbi, en e jikon otimo kila kitu kamano. Kare koro wayiero jogi Ok na otim kila kitu. O follow up the Eh, ada penji. ministers Pok atieko penjo. Yes. Wayiero jogi nang'o? Jomage? Jok mwayiero mondo nikech this is representative democracy. Yes. Ma president en at the head, donge? Yes. Jok mwayiero gi mondo represent wa, wayiero nang'o ka wan be pod iluongowa mondo wadhi mondo winj